Kisumu wantiere Kisumu ineno opposite Heart and Cancer. Intiere containers mo kar kanyo. Okay. Koro but moko madhi kaka pinje ma oko mag kaluogi. To nikech pok ayaw bada kabisa. Okay. Koro ajatimo giga baby dichiel. For example, idwa dar. To intiere kod misigo miting'o manyalo pong'o lori dichiel. Koro mane ema agolo ni lori se ni koro ka en mapong'o lori full kech ng'en mano yasara madhidhi. Yes. Kech adhi kawo mwandu ni te tikete lori. Akete lori. Tiko. Atero ni kaluo. Matini lori bende senyeo. Nyaka ni chak gini koso timo nade? Mana timo leasing. Timo leasing. Timo leasing. Kech nitie jok mwatiere go fil ni mwang'ere go. Itemo ng'isa ka winji maler ahinya ne achiel kuom rieko mar ohala ka ni kata kionge gi nyalo to ng'ato ng'isi ni adwani timna gima kama ting'isi ni anyalo timoni. An kata parcel kisa yo tero parcel Wajia kata mana Mombasa, the entire country. Timanyo rieko mar kowe. An tiere gi companies ma partner go ma aka parcel no tateri kambi. To kiji ni kelni parcel nino idhodi kama intiere. Okay. Kenya mzima. Yeah. Nikech thothne waneno ka